sadek mar otieno. Wadhi nyime en Gavana James Orengo wacho ni ogai Jafeth Koome okomo ofisi mar piny owacho kaluwore gi weche manowacho e wi ji manowito ngimagi e kinde mag ng'anyo mag Azimio. Orengo okwedo weche mane Koome owacho ni riwruok mar Azimio notudore kod jotich e kuonde kano ringre jomotho mar golo ringre jomotho kendo riedo e mbele jofwambo kaka yo mar ketho nying apisa mag obila. Kanolose kaunti ma Siaya e kinde nyasi mar rwako nyamrerwa 170 ma sirkande ondike tich, Orengo nowacho ni kaunti ma Siaya nowito ji 11 e lwet obila ma jendeke. Nojiwo pinje maoko mondo mi omed kwedo wachni motegno. The entire police, including the Inspector General, that in carrying out their duties, they must respect and comply with the Bill of Rights, which includes the right to life. The right to life. So, I was very amazed. My father was a policeman. I know how policemen do their work. I meet policemen in court. They are very good policemen we have in the country. But to have a policeman talk that language